Ka piny owacho mar Kenya Kwanza onyono higni adek mar telo, Kenya osego okenge mage e yore mag uchumi e thur kae. Jafwambo mar Walter Nyambaga manyonowa okenge ma jatend piny Kenya William Ruto osedhach kod dongo uchumi. Kuom thuolo mar higni adek mag jatend piny William Ruto, bang' chamo muma, Kenya osebedo kod tumro to kod tudruok e weche mag uchumi mosepodho kendo dongo e okenge mopogore opogore e nengo mwandu mochuno mag udi. E higa mar 2022, Kenya ne kore owang'e wi pek mag ngima e kama bech mwandu mochuno e kod mago mag chiemo ne koro medo idho mokalo kipimo kod kaka medruok mag bech mwandu e 7.5% maragete mag bengi maduong' The Central Bank of Kenya, kama romo 8.5% ne medo mana idho e dwe mar 8 kochomo dwe mar 9 mar higa mar 2022. Ma medruok mar pek mar ngima ne ochomo 9.2%. Mimi nataka niwatangazie Wakenya ya kwamba sasa tumedhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Bech mwandu mochuno e udi e kaka mokwon, milimili mar sukari kod michele ne bechgi oidho ka kilo 2 mar mokwon mar oduma ne uso shillings 180.8. E dwe mar 9 mar higa mar 2022, to bech sukari mar kilo 2 ne uso shillings 300. Ma ne ok ochiwo yot ne sirkand William Ruto e kendo ne jo Kenya bago ng'anyo pacho ka ywago bech mogo. Gitenore gi gik moko ariyo ma ka ok ong'i motegno to pod kata wati matek machal nade to gimonyalo yudo onge. Mokwongo ni siasa. Wasebedo gi lwasi ma ok ni kare e yor siasa higni adek gi. Higa ka higa wasebedo gi gwenyruok okwongo nochakore ni en gomo weche mag chiemo, sufuria ne ji oting'o wigi. Bang' gomo mar ting'o sufuria ne wadonje finance bill. Mano osemiyo gik mabeyo madwa time e yor uchumi ok osetimore. Higni adek bang'e, medruok mar mwandu chung' mongirore 3.8% kipimo kod bengi maduong' thurka The Central Bank of Kenya e agete mar nus higa. Kata kamano, bech mwandu kaka mag chiemo to osebedo ka idho kinde ka kinde e higa mar 2024 mar dwe mar 6 nyaka dwe mar 6 mar 2025. E bech mwandu kaka mag karot, chiemb apuoyo oseidho kod 11%, kaka bich mar ang'ina osemedore kod 10.8%. To sukari bende bech osemedore kod 5.5%, ka kodhi mago mag bando bechgi oselwenyo ngas nyaka 2.8%, to mokwon ni 2.1%. When you look at the last 2 months, when inflation has started going up again, the reason why it has started going up is because the cost of food items has actually started going up again, right? So we say inflation has gone up to I think it was 4.1% in July and then went to 4.5. The problem we have in Kenya is unemployment, because if somebody is employed or has a source of income, even if inflation ticks up, they can always substitute towards cheaper products. Kaluwore kod pek mar ngima, thoth jo Kenya odak mana mar ni achama thogo mar suna, e kendo ma omiyo onge keno malong'o ne ngima makiny. Mogo moro mane kane dhi e supermarket tiko ni kaw achiel. Motedo kane dhi tiko ni kaw achiel kata kaw gik mamoko. Ne wadhi e akereke manok ber, en mane dhano wiye jawil. Ne wawuotho nyaka gi mbugru kwa dhi e petrol station kwa dhi kaw mafuta nikech piny nodhi obedo matek. Gini pok waneno higni adek. Sirikal ne oneno ni ber mondo obedie kod yore mag nyayo chiemo pachoka e kendo keto maine pur pachoka ka gikeyo mbolea ma nengogi ogonyore. Mokwongo ne gikelo gimiluongo ni fertilizer subsidy. Tiende ni mbolea kane idhi ng'iewo mondo iket e puothi chon kata ne ichulo 7,500. Sani en 2,500. Kendo king'iyo report mosegol, wan mbolea mosemi jopur nyaka ne chenro ne chakre gi jopur mosendikore mondo mi okaw mbolea ni ng'eny kabisa. Mano miyo yuto marwa obed e yor oduma sani wan e 87 million bags higa achiel. Tiende ni omede kata malo 39. Keto pesa ofuko jopiny e kendo pogo omenda ne mine, jobodaboda kanyakla kod jochumbu to kod joanda swekra ne ochiwo thuolo mag neno ni obugo chumi pachoka. That does, it means now you have fewer people who have to support the household. So if you have a household that had 2 spouses who are working and one leaves, you have one person who has to take
So even that person who, even if he had disposable income, he now has to support a match. Pia kuna saving, sisi imetusaidia. Hii maneno ya hustler fund, hii pesa ambayo inatengwa hii ingekuja kupunguza gharama ya maisha. Olamaka kod kacha mag hustler fund bende en gino ma sirikand Kenya Kwanza kwano kaka yor bugo chumi. Sama nowacho ni hustler fund oketi, nokele mapiyo piyo kapok olos chenro makare mare minyalo mente kaka watimo kata credits koyo makare. Bang'e to siasa bende donje ma jogo mane ok nie sirikal nowacho ni kawo pesa ni cham kik ichul. Odwaro ni mondo med jiwe mondo mi omed konyo Joanda swekra matindo tindo gi obed min obed jo bodaboda mondo mi giyud kaka gikonyre. Lakini jomoko wacho ni to 1,000 kata 2,000 konya gang'o. Koro jima jok ong'eyo nitiere mama ma kamoro 1,000 no kochieo go gokinyi to gole hustler fund to dhi go chiro. Kenya nyalo bedo koting' matek kopo ni lokruok obede yore mag omo mauta e pinje ma oko kaluwore ni okenge mag omo mauta mane otimnegi lokruok emomiyo bech modhi kod mauta ok osechikore. Chien kacha ne wawuotho gi mbugru kwa wuotho go kamoro mafuta orumo ni tedo ka dhano ride petrol station nikech mafuta ne onge. Sirikal noloko yor ng'iewo mafuta ka wuok oko. Mane gidhi giwinjore gi pinje ma golo mauta machalo kaka piny mar Warabuni kuma koro antiere ni. Piny ne kibire te winjore gi sirikal. Koro tene mafuta koro bira kendo chulo gi e pes Kenya ok chul gi dola. Maendi osemiyo wabedo gi yot kata chule bang' kinde mathoth malach. Chien kacha ne watimo gimiluongo ni auction. Bang' dweche adek tilando. Ng'ama dwa kelo mafuta en ng'ate wach ni biro kele e bei ma kama dweche adek molure. Walter Nyambaga, Ramogi TV.